Machiegni kendo kambi mar Safaricom pod dhi nyime gi limbe mare mar Sambaza Furaha e kinde ma gidhialo nyasi mar higni 24 mar tich e pachoka. Jumani kambino kaachiel kod mar fwambo mar Royal Media timo limbe e gwenge mopogore e boma ma Nairobi kama johera mag Royal Media yudo thuolo mar romo kod jofwambo ma gihero kendo yudo mich mopogore. Jafwambo marwa Solomon Atito ni e wuodhno kendo watudre kode achiel kachiel. Solomon, ageno ni inyalo winje e yo makare. Idwa mana ni ichak lerona ni to gie sani un kanye to mich ma ipogo gi Safaricom oganda manie gweng'no oseyudo koso podi? Ng'ato ang'ata mani Nairobi ma diher mar mondo mi oyude thuolo mar yudo mich kowuok kuom Safaricom timo nang'o, Solomon? Kafaya, ok ang'eyo ni inyalo winja. Erokamano. Idwa mana mondo ichak leronwa ni to Erokamano in ahinya, erokamano kanye ahinya, gi e kindeni Sifros, nikech ang'eyo gie ni kindeni nitiere endi wantiere kar dak no endo ma Githurai 45 machiegni koda railways kaendi kama bende chenro no endo kata msafara ng'wech no endo mar Sambaza Furaha na Safaricom osebedo ka dhiyo nyime kendo ne ochakore okinyi ma kawuono ni endi ma nyaka gie saa malose ni endi wase dhi e kuonde mopogore opogore kane wachako kanyo endo koda kahawa sukari kama bende ji ne oyude mich mopogore opogore momakore koda wechego eko mag yudo ber. Gie sama lose ni endi chenro ni endi dhiyo nyime nikech king'iyo nyiche toka kaendi chenro ni endo dhiyo nyime mar miyo ji mor mopogore opogore kokalo moko kuom mich kama oting'o mago eko mag shopping, airtime kata mana mago eko ma samoro nyalo yudo mich machalo kaka gweno e kind mich machalo kaka kata mana diel e kind mamoko gi eki. Kata kamano maduong' mogik, antiere kaendi kod achiel kuom jogo eko ma bende gin jokanyo matiyo ka Safaricom dagomb mar mondo mi olos kodwa ni to en ote mane ma gikelo ka. Kata kamano kapodi kawuoye jogo eko ma samoro gin joloch, antiere koda jomoko kaendi ariyo ma bende ne oyudo hawi mar yudo loch e chenro ni endi mar Sambaza Furaha na Safaricom. Labda tukianza na jina, utuambie unaitwa nani na ulifanya nini ukashinda kuku leo? Mi naitwa jina ni Ruben Kafodhe. Nime dance pale nikapewa kuku, ni Sambaza Furaha na Safaricom. Kwa hivyo kudance tu pia peke yake imekufanya umepata kuku? Kudance tu, hata saa zingine unasalimia hivi unapewa mpaka credit. Ya, ni Sambaza Furaha na Chris na tunasherekea. Asante. Hii unaenda kuchinja ama unaenda kupelekea mama? Hii lazima tusherekee na familia at least wasikie furaha pia na Safaricom. Usiuze brother, asante sana. Mwingine ndo huyo hapa, labda tukianza na jina utuambie unaitwa nani, alafu umeshinda nini leo? Majina anaitwa Francis Karemi. Nimeshinda gift, hard gift, iko na vitu mingi, iko na unga, iko na mafuta, iko na milo na ni vitu mingi watu wameshinda, hata makuku. Kuna wenye wameshinda credits, kuna wenye wameshinda ma t-shirts. Yaani ni vitu mingi tu zawadi, hata mambuzi ziko. Asante sana. Unaweza ambia Safaricom nini kwa sababu wamekupatia Christmas ya mapema? Ningewashukuru sana, niwaambie ni asanti na waendelee na moyo huo huo na tutashirikiana nao pamoja. Safaricom hatuhami. Asante sana. Alafu gi sama lose ni endi antiere kod achiel kuom jogo eko ma bende gin apisa matiyo ka Safaricom. Adwa ni mondo mi olernwa mana matin ni to en chenro mane madhiyo nyime kata gin moko kuom ote mage ma gibiro ne godo jopiny kopogore koda mich ma gisebedo ka gichiwo mamoro bang' moro. Wuod Luo, kwachako gi nyingi, inyalo nyisowa ni nyingi iluongo ni ng'ato, in koda cheo kata telo mane Safaricom? An iluonga ni Osuna Edward, an aja Kisumo Karateng'. To kae atiyo ne Safaricom ka territory business lead. Nairobi kae kuma iluongo ni Kasarani. Erokamano ahinya Edward. Gie sama lose ni endi, samoro ng'ato penjore ni to Sambaza Furaha na Safaricom ni endi, gin ote mage ma samoro kata messages mage ma utemo nyiso ji e msafara ma kamae? Sambaza Furaha kaka nyinge no wacho en kar mor. Wan gi mor mang'eny ka Safaricom to kawuono koro wawuotho, wawuoyo gi customers wa, wang'isogi ber, wa appreciate ber ma gisetimo kodwa, alafu kendo watemo ng'isogi ang'o kendo monego bed ma gitimo ka girito go line gi. Gima duong' ahinya en ni sani wakoche sani ng'eny, gone ji simu, ng'isogi ni giwuok Safaricom. Gima wacho ni sani Safaricom ka goni simu, ogoni simu from zero seven two two triple zero triple zero. To gima lich ahinya en achiel. Anytime ng'ato goni simu wacho ni owuok Safaricom, penjri, ma be en Safaricom adier? Nitie penjo moko mibo penji ting'e maber ni kama Safaricom mago to penjo moko wapenji. Koro nyaka waritre. Other than that, nitie gik moko kaka prepositions mwan go sani wang'iso ni kidiyo simbi star four four hash Nitie packages mang'eny kanyo minyago simu gi pei mapiny ahinya. Koro magi gik mawuotho kawuono. Kawuono wachako wuoth Kawa Sukari, sani wantie Githurai, kwawuok kae pod wadhi Kamiti Road, pod wan gi wuoth to wamiyo ji gik mang'eny ahinya. Wan gi gwen, wan gi diek, wan gi airtime, wan gi mogo, gik mang'eny. En mana mor kuonde mwadhi te. Erokamano ahinya. Iwacho ni en mor. Samoro ng'ato dwa ng'eyo ni to nikech en mor, gin gik mage ma samoro upenjo mar mondo mi ng'ato oyud mich machalo kaka gweno, diel, kaachiel koda kata mana shopping. Sani gik ma wawuoyego, magi gik mwapenjo. Watemo penjo ni be customers wagi, be ging'e gik mwawachoga, ging'e ni namba mane magonegi simu kapo ni nitie shida, be ging'e ni ka gin gi shida moro amora, ging'e kuma giyudowa. Sani wan gi dukewa ma wayawo kuondegi, nitie moro ma wayawo bathe ka. Wapenjo gi be ging'e gik ma kamano. Be wapenjo gi apenja, isebedo gi line ni higni adi? Wayudo customers man gi osebedo gi line mar Safaricom higni 20. Koro mago customers ma wakawo ka mago jotendwa actually. Koro gin be wamiyogi mor. En mana wach moro, gin gik ma complicated. Wada mana miyo mich mang'eny to customers ma wayudo. Samoro wach mogik ne jogo eko ma sama walose niendi rito gi ritou kuonde mopogore opogore ei Nairobi kaendi. Ahinya ahinya joluo ma samoro nitie kuonde ma girito. Inyalo wacho negi wach mane? Ang'o muiko negi? Kaka iwinjo, en mana mor. Wan gi jo Royal Media ka, wan gi wasanii mang'eny. Gimonego ing'e, kawuono pod wantie, kawuono odiochieng' ni te, wadhi tieko wuodhni Kawa West. Koro kwawuok ka wadhi Kasarani Seasons, koa Seasons wadhi Kamiti Road, Zimmerman, alafu kiny wantie Eastlands. Orucha wantie yo Kitengela kocha. Nyaka Ngeso pod waluorre. Koro winjuru awinja Ramogi ka ibo land kuma wadhi, but beda beda gi line ni no. Seche ma wantie ka in gi shida mar Safaricom, wan gi hema moro ka ma wagolo jogwa mantie e duka. Kila kitu shida moro amora mar Safaricom iloso ka. Erokamano ahinya Sifrons, gi ka iwinja gi e kinde ni endi, mana kaka owacho no endo, ng'e maber ni maendi en wuoth ma pod dhiyo nyime, kama bende wan koda Radio Citizen, wantiere kaendi koda Citizen TV, kaachiel koda Inoro TV, kanyakla koda radio mar Inoro kata Inoro FM, kaachiel koda kata mana Ramogi FM bende nitiere kaendi. Kuom mano, jogo eko ma samoro pod rito Sambaza Furaha na Safaricom, chenro ni endi biro machiegni kodi sa asaya kama intie no endo. Nyinga en Solomon Atito Kafaya, kowuok achiel kachiel Githurai 45 kaendi e msafara kata ng'wech no endo mar Sambaza Furaha na Safaricom. Erokamano ahinya Solomon Kafaya. Nyisgi ni wambe wantie ibina gi diel moro, Christmas chiegni chopo. Nyakoromogi mana kaka iwinjo no, po nono ni imbe idwa ni mondo mi iyud gift, gweth machalo kamano. Ting'eyo ni kineno TV mar Ramogi, kiwinjo Ramogi FM, kiwinjo Citizen, tibiro ng'eyo kama